konywa tieko mibadhino. Riwruok mag Gavanas koro wacho ni oket gi tenge chenro mar iko paro 4 mag chike migeno ni ibiro tere od bura mar tego chenro manyien mar thieth. Moko jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha kod jotelo mamoko e migawo mar thieth Gavanas go wacho ni ber ka inywako pachgi okenge mokwongo mar iko paro mar chik go mondo kik tuomruok bedie thuolo mabiro. Kaka Simfros Okinda lero, Nakumicha osingo ni biro neno ni pachgi onywaki e chenro no. En romo manokelo kanyakla Gavanas, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha kod jodito mamoko e migawo mar thieth. Twak no bagi wi chenro manyien mar thieth mar Universal Health Coverage mabiro neno ka paro 4 mag chike otere od bura motelo ne yango chenro manyien mar UHC dwe mar 10 higani. Gavanas ywak ni migawo mar thieth oseketo gi thenge e chano paro 4 mag chike gi. Gino magiwacho ni nyalo biro kelo tuomruok e kinde keto e tim chenro mar Universal Health Coverage migeno yangi manyien. And we wanted to know where we sit in terms of the engagement for today. Are we recipients? Are we just part of public sector or what we call stakeholder engagement? Or are we supposed to be co-drafters of these particular bills? Achiel kuom gigo ma Gavanas ywak ne en paro mar chik matayo omenda mag bero ute thieth. Gavanas ok mor ni chik ni dwaro mondo chike molos kod piny owacho mamalo obed gi teko maingo miloso gi counties. After perusing through the FIF bill that you are going to present to us today, some of the components or revenue streams that are of a healthy nature have not been incorporated in this bill. That includes mostly the public health functions like meat inspection of facilities in public health. Wach machielo en paro mar chik malose wi kano nond jotuo kod weche mag yedhe e piny owacho mamalo. Gavanas wacho ni mabiro kelo pek e chiwo thieth e samo winjore e counties. If, for example, I hear that we have a malaria outbreak in Kirinyaga or Bilharzia because we grow rice and we have challenges that have to do with the snails, the red apple snails, etc. I may want to make a very quick decision about an intervention. And for me to be able to get the data, I would not want to be hindered to have to write to the ministry, for the ministry to give me the data on malaria prevalence in Kirinyaga, for me then to be able to take the decision in that regard. So that's just to give you an example, and that applies for maternal health. It will apply for all other disease burdens that we have in the counties. Gavanas bende ok mor kod paro mar chik madwaro mondo ket nyamrerwa kaka jotich mag piny owacho. Gavanas wacho ni ok bibedo mayot kaluwore ni counties onge kod omenda manyalo chulo nyamrerwa duto. And once you put them in that system, we will be obligated to have them recruited, and then there are other attendant costs that come, NHIF, now the new NHIF, let me call it that, and NSSF and the taxes, and then there will also be issues of unions and all that. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha odok ne migawo mare kowacho ni pach Gavanas nonywaki e chenro gi duto. Is that these bills have not been developed from nowhere. They have been developed from existing documentations, and the existing documentations have been worked on together with COG. So believe me that your voices are already in these bills, but agree that we should have more time for consultation. Nakumicha kata kamano singo mar loso komiti makende mabiro bedo kod komiti machielo mawuok e riwruok mar Gavanas mondo pach Gavanas bende onywaki paro mag chike go kapok otergi e od bura. Simfros Okinda, Ramogi.